Tend kaunti ma Migori ochiwo kothe ne jopur matindo maromo 5,000 kaka yo mar jiwo weche mag pur e kaunti no. Magi biro e kinde ma ripot ma ogol kod migawo mar pur e kaunti ma Migori yango ni kaunti no yande oyudo chiemo matin e keyo mokalo. Ibo chelo ni machiwo kothe ma otingo mago mag oduma, oganda, bel kod moko. Tend kaunti ma Migori geto jopur matindo mos bedo kod pek e yudo kothe mantie kod rang'iny makare mondo koro konygi e yudo keyo maber. Kodhi ma kawuono dhi konyo community wa nikech wasebedo ka wakomo kodhi ma nyaluo to sani wayudo hybrid ma wadhi pidho. Ang'eni Nyasaye dhi telonwa, koth dhi chwe ma wadhi wayud keyo maber. Ma gito chani ka koth ogagani chwe ni to gidhi komo. Koro wago erokamano, kothe gi dhi konyowa. Chenro ni biro kinde ma jopur matindo osebiro ka ywak ni gisebedo kod pek ma yudo kothe nyalo miyogi keyo maber e kaunti ma Migori. Moko kuom jopur mano yudo kothe wacho ni yande ochunogi mondo koro ginuo kothe ne gipidho e kinde mokalo. Gimede jiwonwa e weche mag kothe, kata sani wadwa yudo kothe ka e yo manono, wadhi puro kendo wadhi keyo. Kodhi ma kawuono ni dhi konya nikech ajapidho ga kodhi ma nyaluo, lakini sani kaka dhi yude kodhi kawuono aparo ni adhi yudo yuto maber. Sasa hivi tumeambiwa kwamba hapa mbele kunaweza kuwa na El Nino, tunaweza kuwa na mvua nyingi, kwa hivyo lazima tufuate maagizo na tupande hiki chakula jinsi inavyostahili ili kupunguza madhara. Jalup Gavana Migori Joseph Mairi mano ya wayanga chendone mar chiwo kothe ne jopur matindo wacho ni keyo mokalo jopur ok yudo nweng'o maber ka bende momiyo gikawo okang' kaka kaunti ma Migori mar jalo jopur mondo giyud nweng'o makare. Ni mpango ya county government ambao tumekuwa tukifanya kila mwaka kupitia kwa department ya agriculture na uongozi wa Governor Dr. Ochilo Yako. Hii ni kuhakikisha kwamba wakulima wa Migori wanapata mbegu, na hii itatusaidia kupata chakula za kutosheleza wakaaji wa Migori. Japur ka japur yudo kothe mag kilo 2-4 moting'o mago mag oduma, oganda kod mamoko. Tunazidi kuomba kwamba budget yetu ya county katika department ya agriculture, kwa maana agriculture ni moja hapo ya zile functions ambazo ziko devolved, ikuwe expanded, alafu ndio tuweze kuwahudumia wakulima wengi zaidi. Jatend migawo mar pur e kaunti Migori Lucas Musenda wacho ni keyo mokalo kaunti Migori ochiwo manok nikech koth mathoth maana ni oketho puothe mathoth e kaunti ma Migori. Tuliweza kupata changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza ilikuwa kwamba mvua ilikuja nyingi zaidi kupita kiasi, na kuna sehemu nyingi katika kaunti hii ambazo chakula kiliweza kusombwa kutoka shambani, especially sehemu za Kuria, sehemu za Nyatike, tulipata hiyo. Alafu pia baadaye tulipata kiangazi. Kwa hivyo kujibu swali lako ni kwamba katika kaunti hii tumepungukiwa na kiwango cha chakula ambacho kinatutosheleza, na ndio sababu mojawapo sisi kama idara ya kilimo tunapeana hizi mbegu ili tuweze kuwasaidia wakulima wetu ambao waliweza kuathirika. George Juma, Ramogi TV, Migori.